Ma ok abidhi mang'eny. Hataenda kwa undani. Gima ondiki jolweny. Kile ambacho kimeandikwa mwenye vita. Ha? Ha? Samoro iyudo niya. Labda unaweza pata ya kwamba Nondikre chon. iliandikwa kitambo. Isetemo kithuthni. Umejaribu king'ang'ana. Itemo gi yore te. Unajaribu kwa njia zote. Iwuotho king'ado ni rieko. Unatembea ukitafuta To maarifa. kaluwore ni nondike. Na kulingana imeandikwa. Isewuotho kajuoke. Umetembea kwa waganga. Kidwa mondo oruch gima nondiki. Ukitaka ufute kilicho Otamore. imekataa. Alero wach moro niya. Ameangaza jambo. An nafwenyo. Yeye aligundua. Nonge ng'ato. Hakuna mtu E polo. duniani Kata e piny. hata duniani. Opak Jehova. Boka kwarwa kama noaeno. Kwa babu yake walikotoka. Nondiki e ute mag sandruok. Ilikuwa imeandikwa manyumba za dhiki. Mane ka gunda no norumo gi utego. Hapo ndio mali yao iliisha kwa hizo nyumba. Madayo manotho kuro. Huyo nyanya alifariki mali. Manyocha wadhi wakane dakika mogik. Wakamweka dakika ya mwisho. En manotho god mabat moro. Yeye ndiye alifariki kwa nyumba ya mabati. Moro mathin mag mabadi moko magalagala. Ni ndogo ya mabati mabovu. Kawuono Yesu ja Nazareth Leo Yesu Mnazareti timo gik madongo. anatenda mambo makubwa. Opak Yesu ruodhwa. Amina. Wanyiso jowan kata pok iyudo ot. Anasema hata kama hujapata Ok wachak wadog e od cha kendo. Utarejea kwa ile nyumba. Nikech tena. Nyasaye noserucho gik mondiki. Mungu anafuta mambo Pamne Yesu ruodh ngima. Adhi chungo jaler chokruok. Atasimamisha kuangaza ibada. O akwayo niya. Anaomba ya kwamba Opak Yesu. Amina. Adhi chungo jal malero wach. Atasimamisha mtu atangaza. Hori ahoya. Tulie tu. Idwa wer ka. Utaimba ma- Omera wer ka koth chwe be mamit. Kuimba kama mvua inanyesha. Ng'ama owinjo luya to donje koth Mwenye duogo. anahisi joto ataingia kwenye mvua. Wer ka koth chwe ber. Nyimbo kwa mvua. Koro akwayo ni hori ahoya. Tulia tu. Injili be marach kadonjo kuomi matek. Injili ni mbaya ikiingia kwa. Iwinjo kaka mibet e luya tuchni. Mahali umeketi unatetemeka. Tiwacho nang'o matimre gimoro osetimre kuoma ka. Nini inatendeka? Opak Yesu ruoth. Amina. Koro kuom mano Kwa hiyo adhi kawo thuolo anachukua nafasi. mondo arwak jolweny mag Nyasaye. Anawakaribisha wenye vita wa Mungu. Owadwa Josi adwa rwaki e chokruok. Anakaribisha Josi kwa ibada. Iler wach moro matin. Uangaze jambo. Nafas pod duong'. Nafasi bado ni- Wadwa ni walam Nyasaye kod ji ariyo. Tutaomba Mungu na watu wawili. Haleluya. Amina. Opak Yesu ruoth. To kwatieko lamo, Tukimaliza maombi. jabul gagoya mana mar pako ok rach. Ngoma piga tu ya Eh, wanyis Nyasaye ni wasekalo kamoro. Tumwambie Mungu tumevuka sehemu. Ah, Jalweny wuod Migudi biro golo Yesu kamoro. Mwana wa Migori utaweka Yesu. Uket mahali. kamoro jothurwa. Utaiweka sehemu. Wuod Migudi puonje puonje chiwe roka. Fundisha matoleo hapa Eh, kwa Roho. Amen. Amina. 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 Eh? Amina. Jaro ong'iyo ang'iya kod kaka ineno waromo sani ni. Mtu wa roho amezoea tukikutana vile tumekutana. Ang'eyo jomodong' nyaka joma nyomi barua kiny kan bi. Waliosalia wenye walipewa barua watakuja. Wira nendo ae tich marach oae jua kali marach kabisa. Kutoka kwa jua kali vibaya sana. Ibiro a pile. Utatoka kila mara. Ibiro puonj weche moko. Kama hujafundishwa mambo. Ok wanyisi mondo igol. Wajasema utoke. Ang'eyo in ok igol ga. Anajua huwa utoke. Ka crusade midhi bi miel nya Jerusalem. Crusade unaenda kucheza nya Jerusalem. Eh, eh, Iwinjo ni obawe kaka ineno koro ng'aw ma kaeni. Kama wameiwekeza vile wameweka ibana. Musa wuod Alego be neno kuro kobaw. Hata Musa wa Alego amewekwa pale. Omero obaw jowende abiriyo. Wameweka waimbaji watano. Eh? Amina. Ibinde sande Samuel. Unacheza Injili e morna. Injili e morna. Amen. yako. To ke gikni wadwa tiyo ne Yesu. Ikifika masaa kumi, Kelna uru leso ka. wekeni kitambaa mahali hapa. Ajos bro le.